E kaunti ma Migori en Mikayi Ghati jalendo machon Josephine Sirega kanyakla kod Adeline Ochuodho Iebc koro to Opuodho mar laro kom tendwa keini ma kaunti no ero ma Migori e yiero maduong' mar aboro mar higa ni eri. Mikayi Ghati opuodhi gi otiko mar ODM ka Josephine Sirega kod Ochuodho opuodhi mar laro kom no ero kaka chung kenda kata kaka independent candidates. Returning officer ma kaunti ma Migori manero Ben Moseti ochiwo siema ewi koko e kinde mag campaigns ka jochungo eko ojiwo bende mondo otim campaigns e yor kwe ka gimanyo ombulu e kind jopiny. Wakeini go eko koro piem laro kom no ero ma bende gie sani eri podo maki kod Mikayi Pamela Odhiambo. Certificate from the Iebc telling you that Iebc also has trust in me and my political party. The party of ODM also has trust in me to be the candidate for the women representative seat for the county of Migori. As you are aware, we are a diverse county, and I'm glad that even in our own nominations, and we are having communities represented in this county, and I'm glad about that. Peaceful election, we are going to do peaceful campaigns. I do respect my opponents, and I do hope that they also respect me in the whole process as we go on with our campaigns. Ago erokamano ne jo Iebc kuom tich magitiyo mar ketowa mondo wabed candidates madhi laro kom e higa ma wantiere mar 2022. An kaka Zilpa aluongo jo Migori te mondo vote na e kom mar woman representative nikech ane miyo madhi kelo dongruok e kiwango mopogore opogore. Ane miyo madhi miyo ohendni dhi mbele kendo ane miyo madwa konyo mond liete gi nyithi kiye ka achiel gi education mar girl child. Akwayo aspirants wetena ni sama ji dhi yiero ni kik gikel koko mora mora. Wadhi e yiero gi kwe mondo mi ka ang' yoyombo to kik wabed gi koko mar luso nyithindwa e yore moko winjore. Sani koro ni duol ma ochung' ne tayo yiero Iebc opuodha mangiso ni achope ng'wech kendo achope debe ka ochopo tarik 9 dwe mar 8. Maini ngiso gombo mara mane antiere godo kaka jafwambo gi keyo ma osebedo ka fwambo higni mathoth kendo osebedo ka ng'iyo ahinya pek kaachiel kod chandruok ma oganda nitiere godo ahinya mine, ruwere kaachiel kod jodongo. Achung' kaka ja independent. An kaka jachung' abiro dwaro mondo mi alura kod chike ma oket kod duol mar Iebc mar neno ni yiero odhi kare. Achiel kuom chike go endo en neno ni atimo campaign mar kwe kendo ng'iso joga mondo mi kikel tulo, kikel koko nikech tulo kwa